They affect even neighboring countries. Anyuola mar Joseph Juma Buyuka mane tiyo ne jadolo Paul Mackenzie mane owito ngimane koyudo thieth Malindi koro ywak ni pok giyudo thuolo mar iko jaheragi dweche 8 koro nyaka ne otho. Ka giloso e dalagi manitiere Butongoi e Boka e sub county ma Emuhaya, anyuolano koro kwayo kony mar kowo ringre wuodgi mosenindo kowuok Malindi nyaka dala mondo oike. Kaluwore kod owadgi mosenindo Silvano Ambakwa, en ataro mar chike kod kido margi mar iko ng'ama dichuo oko mar dalane ka owadgino bende oweyogi kod midhiero mar manyo nyithinde 5. Joseph Juma alitoka, alienda kumwona Mackenzie wakati ameshikwa, naye akashikwa. Alienda kuona Mackenzie akiwa ameshikwa, naye akashikiwa hapo. Kwa hivyo akapelekwa seli. Wakati alikuwa seli akawa mgonjwa. Wakati huo ugonjwa kwa seli akapelekwa hospitali Malindi Hospital. Hapo ndipo alipoaga dunia. Ndugu yetu ametoka katika mzigo mkubwa, ametubandika mzigo wenye hata sisi wenyewe hatuwezi beba, kwa sababu huyu jamaa ukiangalia sana kwetu, yeye ndio alikuwa mtu wa mwenye anaonekana, yeye ndio alikuwa hata anasaidia mzee, hata kama sijanunua sukari yeye alikuwa anapeleka tu. Mzigo mwenye jamaa ametupea ni mzigo mkubwa sana wenye hatuwezi, na tunaomba atusaidie kwa sababu hatuna chochote, hatuna chochote kabisa. Sisi ni maskini, tunafanya tu kazi za jua kali ndogo ndogo, ikiwa wazazi wenyewe ni wagonjwa, hata hakuna mtu wa kusaidia mwingine pale. So tunaona tuko na mzigo mkubwa sana wenye hatuwezi beba, umetulemea. Nyakar mogi tok lipod ne matero wayo mokwongo mar chenro mar